kwayo Mheshimiwa Ng'ondo ni jopiny nogone kura kendo joyala dwa nanyise ni joyala nogone kura o treat joyala ka jokasipul o treat Makinon ka supporter ne ma die hard kichana se chungode an kata kinyiso ng'ato sani ni awere go Ng'ondo they will not believe gibiro paro ni ahojige mondo ayud pachgi mondo aduok no Ng'ondo nikech ging'eyo ni an die hard mar Ng'ondo an pok apingo Ng'ondo nyaka nochak siasa kamano. Mheshimiwa Ng'ondo wera ng'eni biro neno wa kumora mora ma intie ma jago kura ma yala Makinon ng'aming'eyo jakasipul ka kama Makinon nyalo yuak ni ngimane nie kinda kuru gasumbi nikech threats mawuok kuom jolweti mabendo tajo nyingi kaka Devo Wino kod Akeli Wandago kawi thuolo mari makende kaka mijumbe mane wagone kura kendo teko ni elwete mondo ibed gi jogi gi piny iwach kodgi iwuo kodgi mondo ngima Makinon kik chal ka gima koro bede kinda kuru gasumbi nikech weche magiwacho iwacho ga pile pile ni wach mawuok lew dhano nyalo lokore action mabed gimoro nono. What you say you possess kaka kisungu kete. Omiyo Mheshimiwa ka thuolo mari makende imany Akeli Wandago koda Devo Wino iwuo kodgi giwe buogo ngima jago kura mari kendo moeri mosechung kodi ndalo gi duto te. Adwa na medi be ni nitiere audio moko ma kaka ng'ama dhi sikul ok abi golo sani kendo pok agologi to gin audios makagolo taparo ni mjumbe kata ka en gi teko machalo nade to chieng'no nyaka luonge ka DCI mowacho no kichan gi audio record ma inyisa ni an nonego oma una Sunday aromo gi makosa no Thursday to singna ni an nonego oma dalana on Sunday tiene ni dinawe makadhi Thursday rom mjumbe to an ng'ama nonego om dalane Sunday. A very sad news. And adwa na wach ne jopiny kata jokokech mawinjo ka jaoda wuoyo ni jaoda ok wuo ni achwanye jaoda wuoyo nikech nyose nyise gi mjumbe himself koluongwa dalane ni mjumbe orito mond liete mang'eny omiyo lal mara kodong is not an issue. Mjumbe marwa mwagone kura nowacho ne jaoda ni en gi mond liete mang'eny omiyo kata ka nonega ok en issue. Wachino chando jaoda kama urome kama owuothe chande kama obede kendo samora mora mowinjo ka mjumbe nogochona ne en gi pressure kabisa. Wachno ok owachi ni koro ajoge wachno owacho nikech en gi luoro ni chuore magidak go ma e breadwinner ibuogo ngimane kendo nego kaw ngimane kama. Okay, nyaka ne gige timre sani 1 week. Mheshimiwa kata joge ge pok obire ground mofuatilia ni to laboratory mayala ni pesa neno dhi kure kata nobedo nade kata committee mar CDF ni pok obiro yala moneno lokruok moro amora kadhi mbele. Pok otimo mano. To an kaka ng'ama ne omiyo Ng'ondo ng'ejo yala ma ok aluor wacho. Adwa na nyis Charles Ng'ondo Were ne odil gi joma ok nyal mede kura yala ka. People ma odil go sani moketo kaka jolwete yala gin jok madwaro gige giwegi. Onge ng'ama dwaro wuelo jo yala nikech kata jo PMCs mano yiero en mano yiero gi jopiny ne ok oyiero. PMCs mano yiero go ong'eyo maber ni yala goro piny kochakore school itself secondary lwar to PMCs we motelo kanyo gedo kendo koro ok time to PMCs motelo kanyo. PMCs go ong'eyo ni nyithi yala omo pi kama ne jaksi moro thoe kama ne jaksi olutore mothoe gwenge i bungu kabisa ema nyithi yala ome pi to mjumbe nwa miyo teko mondo dhi otelnwa nikech ochiegni kodwa. Koro ka telo machiegni ok nyal konyo jo yala, then will not regret talking to yala community mondo gimany kama ka gibet to ginyalo bedo gi geno. Dongruok ma yala ema kapod wantiere wach laboratory achiel ni advice mane minyalo miyo mijumbe? Anyalo wacho ne mijumbe ne jodala wa ma joyala dwaro laboratory to ka ong'eyo ni ne jomoko mienda gi pesa jopiny to biyo chung' yala mondo wache ni pesa no chiwo okete lwet jowa to jowa mienda go mondo koro makosa wuog kuome odong' ne jopiny.
to kendo mjumbe marito wa nyaka bed ng'at ma kowacho wach to timo. Mjumbe nitie ndalo manoseluonge nyaka galamoro maduong' Yala ong'e maber ni noluongo galamoro maduong' Yala en kama ne jopiny noywore mochungo nyathi kich Boaz Ong'ondo nokawo mana bagne kiny dhi sikul e university. Nyathino nokawo bagne gi lewni gi wuoche odhi university bedo kuno motiyo ka ok omiyo kata siling. Wachno an wuon kaka Makino nasepenje mong'eyo duoko ma adwaro ni mondo ler ne joyala nang'o manotimo nikech nonyisa ni Boaz Ong'ondo ne dhi e cyber to kosedhi e cyber to kawo bursary form ma is not serialized to ojaso to tero ka CDF mane ok nyal miye go pesa. Koro awanda ni to Boaz ni nong'amo fuo machalo nade ma higni 2 te en ojaso mana gimo ng'e ni okonye to be pod ojesa. Mago gin promises man kaka youth ok anyal pako be ok anyal pam ni mjumbe timo maber ka nyaka youth monego empower to siko dwano rum. Koro nyaka olok kaka otimo gigene. Yala to adwaro dormitory kendo we are standing for it, we are behind it fully. Ok wabiwe makwa wacho wach ne nyaka gere. Koro otim mapiyo kaka nyalore, otim mapiyo kanyoro mondo dormitory mayala obed kama nyithindo nyalo nene nikech dormitory nochak wang' achiel gi Kalanding kama jakom Aloo Ndege aye. Ageno na Aloo Ndege biro winjo wachni ni dormitory madalagi opange tile kendo nyithindo dhigo mbele. Mayala to kata mana dier ot onge gima osetime, dirisa onge. Koro Yala nyaka timne gik moko mondo nyis ni bende en part of Kasipul kendo ombulu ne igoyo. Apani wachno ilero maber ma watieko. Koro ka watieko wach madinyis jothuru Mayala gi jo Kasipul at large. Adwa nanyis joyala mokwongo ni wuodhwa maka Charles Ong'ondo Were ung'e kaka an wuon kaka Makino nasewuotho kendo asetemo an wuon kaka Makino jausa time mana sekawo nyaka Blastus Owino Onyango ng'ama duong' mano konego ater ir ng'ama duong' wadgi makawo Otieno Gor madhi atergi Kong'ondo mondo wabed piny wang'i kaka wanyalo dongo Yala. Kendo aparo ni ndalo no ne Gor Otieno Gor ne pingo mjumbe to naduogogi mag support. Kata mana Blastus Onyango koko mosiko go kode mapile pile emotame duogo. Adwa nanyis mjumbe ni joyala gin jomoriwore kendo kik ng'ato wuonde ni mulo ngima Makino kata mulo Makino e yo moro amora nyalo mede kura Yala. Mulo Makino e yo moro amora kata tumo Makino e yo moro amora nyalo maye kura Yala machalo gi mire nikech jogo ng'eyo ni wan atiere mwachung'ne kendo jopiny wach jopiny ema terowa ir Charles Ong'ondo Were okiwa. Koro ong'i kaka otreat joyala in a very special way mana kaka otreat jomoko. Ang'eyo nong'eyo ni ikuodho ni lwete nitiere e golo japuonj mane joyala nigo gi trust Mr. Rondo ni nogolo Yala motero Karabok kendo from that time ema Yala ochako doke piny kabisa. Kawuono Yala nigi namba ma ok oromo. Yala Kalanding almost was started at the same time. Yala kawuono pango Kalanding kawuono pango ne gi yudo bus. Yala to ngada dormitory. Yala ngada pima nyithindo tuomo. Ok wamor kendo adwa nyiso Ong'ondo Were maler ni ok wamor kaka joyala kendo joma pod odong' ni mor kodi gin jok mandikore ne nyithindgi gi relatives gi bursary. Kupogore gi mano tadwa nanyisi ni joyala ok mor. Kamano. Koro in kaka jasiasa ma kawawe weche mag Yala, in kaka jasiasa ma Kasipul, sani liet mar siasa nenore Kasipul ka sana ka nitiere jo chungo e komosewuok oko ma piem mondo mi ogol Ong'ondo Were kobiro 2027. Kade bed ni inyalo go kura sani, be neno uwezekano ni mheshimiwa Mati Ong'ondo Were nyalo dok e ofis koso onyalo dhi dala? Adwa na wache ni mheshimiwa Charles Ong'ondo Were kodhi mbele gi timo gik moko kaka otimo ni to dogo kura sani sama wuene to ok apar ni dodhi. Aparo ni Ong'ondo Were do bedo namba 2 kata 3 numbers ma okony ng'ate siasa nikech aneno ka oseweyo dwach jopiny. Gimodongo sani en kujigamba gi jomochungo. Oneno ni Widh Wanga tiket obiro yudo,
oneno ni with ng'eyo joka Odinga ticket obiro yudo kaka noyudo last time without nomination. Taduna nyise ni apart from manyo nomination, apart from manyo certificate during nomination, onego ibed gi jopiny be. Anyalo wacho in short ni state ma wantiere sani ok kata ni nikech iya wang' to ka ok ochung' ka pogo kura ma ji o strategize on this man, taparo no nyalo dhi dala gokinyi kabisa, nikech an personally biro chuno ni nyaka omany kaka obiro convince. Ok adwa na wuonde kaka jasiasa, asegone ombulu moromo and e audio mooro owacho ni awera kode ool koda. I appreciate ni ok awuok kuome kenda, en mogola kaka jachung' ogolo jaombuche. Kendo adwa na wachne ni jaoda to noseneno wachne chon, kata ka owinjo kowuoyo kanyo, jaoda noseweye chon, an mana dong' kode and kuche medo dhi mapiny pile ka pile kaka omedo wacho gige. Dhano ok bed milele na milele. Milele na milele en Nyasaye. Dhano bedo dhano. Were mjumbe mane bedene ne kawe kuom ng'ato. Omiyo kuomi ok onyal bede milele na milele. Onyalo bedo mana ndalo mathoth kaluwore kaka itiyo ne jopiny. Wakwayi ni ti ne jopiny kapod Nyasaye omiyi thuolo gi teko mar tiyo negi. And bed ng'ama ok ti gi bloggers kende e winjo gima timore. Bed ng'ama winjo pach jopiny madier kawo mondo konyi ma miriambo ne kaka iketo. Erokamano. Erokamano. Apani matin ma kinonogo kodwa mbaka go miyo watieko chenro marwa mar wacha wacha ma kawuono, ka pod wapango mar kelo news stories mang'eny matuch koni gi koni e kor gwenge ma Kasipul ma Africana Media. Erokamano.